Pesa wacho course ni aya isensa jo di course mitimo. Giwacho ni mogik kotieko. Information technology en nango gidhulu. Lony weche mag tudruok ICT. Tudruok no makoro na. Tudruok. Ero mane wanyise. To bende sidhi godo kondo. Wacho ni first class ene noka. Hata wuok e second now. Mabende congratulations. And mane temo maber. Gi semester sadek ya. Kena achako masters. Kini achako masters ni koro ka poko sidhe kondo. Aya bich gi wachni mugi kan wadaro mar mondo mitiek. Wachna achiel mokwongo en ni kaka jopuonjre masomo e mbalariany sani piny tinde oloko ma ok ndalo moro machon ma ng'ato ne dhi university mondo itieki ndiki yud tich maber change dala and ginanwayo ga pile nyaka wabed jok ma in as much as lecturers ng'anyo wamany gimoro ma constructive mwanyalo timo to change the situation, work things kata ko beden agri obed farming or something watime kaka ng'at modhi university kik watime kaka jok ma jonyuolo machon mandala kaendi wakauru gi mipuonjo e class the theory mondo wakete into practical work and tu kaka sani kaka ng'at mosomo weche mag ICT Kenya sani is adopting the cryptocurrency and the digital the blockchain world and emomiyo kaka for example tie kuma tiye and wapuonjo ji especially nyithindo mandie mbalariany weche mag kaka they can earn through they can leverage themselves through weche mag cryptocurrency and digital skills koro watiyo ga Ginoans app wapuonjo nyithindo kaka ginyalo loso pesa through that and kaka ginyalo adapt to this technology. To nyithindo wasani koro nini gisane enango minyalo nyiso gi nikech koro kaka George nowacho ni gin lazy kendo gin idle ma ikinde bana mapiyo piyo ma bende nyalo nyiso gi puonjo gi tije minyalo yud through online yor mbui. Na nyithindo manena sani madwaro learn especially weche mag the digital asset kaka dineno Ker Marwa ne o pass that bill. It means sani en gima is so regulated and within the laws mag the sirikal. They can reach out to me so that anyalo ka they can get to my contact mondo wapuonjgi on what's going on there. To ma ok nyal go the digital currency way kad mana kaka sewacho let them think weche mamoko kata bed mana pidho gweno or any other thing. Let them do something constructive. So within this period, kapod student leaders and the WASU and the lecturers and the government find an alternative kaka ginyalo dhi class. Kik wadonje weche moko mag chochea kata manyalo richo ngimawa. Ero kama na inya wacho pidho gweno macho ne gida pidho gweno e hostel koso gweno ida ne pidho kama Steve. Giwachni mogik bende kinde ma bende koro kata mno juju puonjre weteu mar mondo bi wuog oko mano mar dhi ng'anya. Paro ni magi kinde ma bende unyiso kata mana jopuonjre mondo wuog oko ong'anyo mamuola. Nikech wacha no ng'anyo mag mbalariany kaka